Romo telo nikech Kenya sani koro ochopo kuma dware jogo jog matindo kendo mariek ka en. Ma Otiza wuod Uyoma kan Kisumu Nyalenda, erokamano ahinya. Marolin kani Rongo wacho ni ker nyalo mana gwe tawo nikech mar jopiny ema nigi teko mar yie mar yiero to kendo dagi dagi margi remember ni e wechego te jopiny ema nigi teko to kendo katiba miparono nie bwo jopiny. Okay. Aneno ka ji te wacho ka ni nigo mbaka maber. Apa ni nitie joma ioro ka Ah, ah, nigo campaign. Aneno ka ji wacho ni Jogi openj ok ni aoro. to Ji in winjo ipango gini. nang'o? Jopiny gi riek. Jopiny gi tinde riek. Jopiny joma osomo. Jokenya gi wang'gi oseyawore. Aneno ka to wacho ni oimore Trevor kod Willis. Parliament iyawo karang'o? To be idhi yawe nang'o? Ma ma Lei wuod Awasi. Okay. Koro wach moro nitiere kama timore okil. Obila tiyo gi teko mang'eny. Kawuono ne gigo nyaka jafwambo risasi e tiende jafwambo matiyo Nakuru manie osiptal seche ma wuoyeni. Ji madhi ang'wen sani nyaka bed nosetho. Duol mochung' ne ratiro mar oganda miluongo ni KNCHR wacho ni ji 50 osenegi nyaka ne wach ng'anyo ni chakre. To nwaneno ka jatend obila Koome to gwe tawo. Ang'o miyo jatelo nyalo gwe tawo to pod obila tiyo mana gi teko marach? Ang'o ma koro nyaka timre sani mondo mi obila ochak tiyo kaluwore gi katiba? Nikech kata jatendgi oseriembi to pod gin mana kaka ne gin cha. Mokwongo adwa wacho ni agone mos ne joma ohinyore gi familia mag joma owito ngimagi e ng'anyoni. To gin jok ma ohinyore kuom onge makosa ma gitimo. Ng'ato otemo dak kaka chik dwa nodagi. Owuok kata nodhi e ng'anyo to chik emoyie nodhi e ng'anyono. To polis to biro to goye bunde. Naneno kata nyathi moro matin mogo bunde kawuono. Nyathi skul. Ogo bunde e tiende. Nyathi mane dhi mana skul. Jafwambo mane tiyo mana tije. Ogo bunde. Ero hawi maber wageno ni gino ok bi hinye marach. To goye bunde kotimo mana tije. Gimotimo marach onge. En okelo mana wach mar gima timre. Koro gima nyaka warang kaka jo Kenya en ni polis osekawo katiba miwacho ni walucha boketo kande thenge. En ok oti gi katiba no. En otiyo gi chik mar bunde. Ang' udhi nade ni piny dhi mbele ka ng'ato osewe katiba oketo thenge, un to inyiso un dhi ti gi katiba. Katiba no be kitemo tiyo godo tigoyi bunde. Polis nyaka ng'e to ma wacho kaka okil. Nek ma ginego godo ji sani ni ok bi dhi ma ok ochuli. Tibiro chule e yo ma kamae. Nyaka chieng' gidhi e doho ba giduok wachno. Kata kome mane osegwe tawo cha, mare pok orumo. Okinde osechako choko evidence Kenya ka, ma ng'ato ang'ata man gi evidence mantie, ichoko gi kumoro achiel. To wabro donjo negi Kenya ka, wabro donjo negi ICC, kendo wabro manyo pinje moko. Nitie pinje man gi gima iluongo ni universal jurisdiction. Ma gin giwacho ni tek ni ng'ato neko e yo moro ma onego dhano e yo moro ma ok ber. Kata ng'ano ok japinywa, kata nekno ok otimre e pinywa, to wan wa value ngima dhano, wanyalo winjo kesno. Mano e kes mane ndalo moko jomoko donjo ne godo Kagame e piny mar Ufaransa. To mano en e kes ma be nodonjne godo ng'ama ne jatelo mar Chile, Pinochet, e piny mar England. Koro jok matimo gigini, kochakre gi Koome gi ofisa mane commanders Bungei, wadhi nyaka Kindiki mosewuok, nikech magi e joma nigi greatest higher responsibility. Kata mana Ruto wuon, Ruto nosedhi ga ICC. Kik opar ni gini kaka omedo dhini, obo rumo ne maber. Ong'e ni gini sama gimedo nego jopinyni, to evidence madhiro gini mondo obed malo makoro odhi bet inyalo winje piny mopogore gi Kenya ka, medore. Gini nya chopo e ICC kok otang'. To kata ok ochopo e ICC, odhi chopo e doho ma Kenya ka. To kata ok ochopo e doho ma Kenya ka, odhi chopo e doho moro e piny mar Uingereza, mar Europe. Obed Spain, obed Belgium, obed France. Wasetimo scanning mag pinje man gi universal jurisdiction. To mano en kuma ibiro mana winjo ni chieng' moro warrant of arrest osewuok. Ni wan wadwaro mondo umaknwa Ruto, umaknwa Koome, umaknwa Kindiki, ukel e doho ka mondo odwok dwa ginenegi. To warrants go ok bi gol nyaka chieng' gidhi e doho no. Pinochet ne nigi warrants. To warrants mag Pinochet ne gin 18 years old by the time mane imako Pinochet. Higni 18 nosekadho chakre chieng' mane chiw warrants go. Nomake botweye. Nogole mana e jela ka koro oromo nochiegni tho. Odhi otho thurgi. Koro mano ema wacho ni sama in e ofis sirikal, We tiyo gi piny e yo marach. We nego jogi. Nikech gigi samoro nyalo pani kawuono inego ji, otieno romoni, ni kiny be odiochieng' manyien. Kiny be ichak inego ng'at machielo, otieno romoni. Chieng' gigi bro choponi. Gigi bro chopo kuma koro bro maki. Kome sani kata kiromo kode, oonge gi security mar en godo nyocha ka. En mana wik achiel pok orumo. Sani en fair game. Eh? Odwa ringo kode e court kae ni bine. Sama wuoyo kodi ni, Yobe mane en commanding officer ma Kisumo ndalo mane inego Baby Pendo. An kode e court kawuono. Jaduong' naneno e court kae, ose retire kata ka polis. Ka ywak, osa court ni kik yie mondo obed e bao ocham plea. Wan bo warakore kode. Ni Yobe nyaka icham plea. Nyathiwa ma ja dweche 2 nineg, polise mane ne buoyi nonegi. Nonege. To nokitimo gimoro amora. Manyiso ni in ema in responsible. Koro kata joma tindo maneno ka timo gigini. Kata kok wang'e ni en polis mane manogo bunde cha. To lakini wang'e commander mar unit no. Commanders gi ema wabiro nyiso ni wan watero e doho. Nyaka ung'e ni sama uoro polis odhi e pap, tunyisogi ni gitim policing e yo maluoro ngima mar dhano. To gi yo ma chik bende wacho. Kok utimo mano, kok en kawuono to kiny, wabo rakre kodu e doho. Okay. Erokamano ahinya okil kuom miwa sechegi. Erokamano. Sa koro ma wang'wa mano Willis Otieno kendo okil kendo en jalup jatend Safina Party. Nitie joma openjo ni Safina upango nang'o ka lakini koro sa mar campaign. Sa to